Kamano kutera mugi TV ka wachaka negi wach mar buch jopiny wendo modhi Honorable Senator Eddie Oketch ntiere ka ndi Senator ma Migori. Erokamano nyakumu sechegi. Kamano. Nyoro Governor Mario Ochilo Ayacko notwak gi jo County Assembly ma Migori. Magi e achiel kuom weche mowacho ni osetimore Migori kanyo winjane. We have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors and service providers to the tune of 1.1 billion. We have constructed additional 140 ECD classrooms across the county at a cost of 77 million since coming into office, and we have allocated now 55 million for more classrooms. We are in the process of upgrading the Migori County referral from level 4 to level 5 hostel, which will include a medical surgical complex with an ICU, 4 theaters, and surgical and medical wards. I've constructed cold storages at Hispania and at Uriri at a cost of Kenya shillings 10 million. We have procured and distributed more than 80 tons of high-quality seeds, including Nyota beans as alternative to tobacco farming, maize, sunflower, sorghum, and rice. We are currently working on a policy to facilitate the entry of a strategic private sector investor who will or who should be able to assist us in running it. In kaka Senator achiel kuom gimonego beno timo en ng'iyo kaka counties tiyo, county mari ma Migori. Governor osetiyo maber koso. Trevor kamano kuom demo maber mar gombaka. Chunya lit ahinya. Chunya lit ahinya nikech jakom nogore ne wach mar counties. Mondo counties gi bilok ngima jothurwa, jodalawa ma Migori, jodalawa ma Siaya, jodalawa ma Homa Bay, jodalawa ma Kisumu, to jo Kenya duto te manigi county. Kiwuotho e pinje moko kaka koro Mandera, nitie gik mane Migori county nigo chakre municipal machon. Mane Mandera onge go kane Mandera kane wachako attend county 2013. Nitiere beyo mang'eny mane Mandera onge go. In fact, Mandera kane dhiye 2013 to ne en pap. Ni mana gi mier kende. Ne pogina gino ni semblance of government. Kit sirikal mora mora. Ne ok nyaneno kado chunyno mar sirikal. Sani kidhi Mandera, facilities mag Mandera oingo ma Migori county. To gima wacho ni chunya lit en ni okada dhi personal gi governor ma Migori. To chunya lit in general nikech sirikand mar kor gwenge ni pok otiyo ne jowa. Pok otiyo ne jowa mineno koloko ngima jowa kaka oseloko ngima jomoko kuonde moko midhi machalo kaka kor Mandera, Wajir kuonde mamoko. Nikech ineno gimiluongo ni state of county address gi gik mowachigo mane governor wacho state of county address. Ok ibidwaro state of county address kagi ne ngima japiny. Kibiro wang' ng'ato mo to kobi nyisi ni owir wang'a mo, ibono ka wang'e leny. Kidhi dala ma Migori ok ane ka county osetiyo ne jo Migori kaka otiyo ne jo Migori. To nitie weche moko bende wacho kanyendo mowacho ni facts kata kwan nyaka nyiswa ni be gigi gik madier. Nyicha wigi jumbe adek mokalo gi, nyicha antie Migori gi senators mag committee no endo mang'iyo weche mag omenda e Senate. Kamoting'o Senator Bone Lwale gini, mwang'iyo weche mag omenda kendo ne kelo weche machalo gi ne pek ahinya e county. Adieri mar wach en ni mondo mi ng'e ni bill mar pending bills ochul. Pes te mabiro e county gin migepe opogore. Nitie pesa miluongo ni equitable share. Kata pesa no endo mwapogo machal kata marom e kindwa gi sirikal mamalo. Migori county yude bilion 8.6. Pesa no endo obire county. Nitie pesa miluongo ni county government additional allocation fund. Tiende ni pesa moko samoro kata mana pinje maoko omiyo kony kuom sirikal mamalo to da mondo opogne counties magwa. Imede wi pesa mar equitable share chande. Embo bire county marwa. Nitiere pesa no endo miluongo ni on source revenue. Ma Migori sani endi nigi on source revenue mar $512. Tiende pesa ma omi county teko mar choko e kor gwenge mikawo kuom jo apiko tol kata mikawo ses mani county. Pesa no te bire county. Mondo mi non pesa ko te chik wacho ni pes te mabire county
nitie moko bende nitie mag World Bank mag miyo directly to county, to samoro ok gimi county pesa, gitimo mana project direct gi county nikech ok tiyo gi sirikal mamalo. Chik wacho ni pes go eko te nyaka gidhi account adi achiel ma nyinge CRF, County Revenue Fund. Koro mondo mi ing'e ni pesa osechul kata pok ochul, mondo mi igol pesa kanyo ka in governor, nyaka indik ne ng'ama iluongo ni controller of budget. Controller of budget tindiko nenda golo pesa iye kanyo endo dhi chulo gima kama kama, nitie record mimiyo controller of budget. Wach ma pending bills ma Migori County, kano chako higa ni endi pending bills ma Migori County nosegik 1.7 billion. Kami kwan mag pending bills go eko kuom chuok, iyudo ka higa mane governor Obado chake tich ma proper, mwacho chake proper, ne niga gana riyo kod apaka ng'wen, 2014-2015. Pending bill ma Migori ne 3.9 million. 2015-2016, pending bill ma Migori ne nono, ne onge pending bill Migori. Pending bill ma Migori 2016-2017 ne milion abich nukta aboro. Pending bill ma Migori 2017-2018 ne en siling 1,147. Pending bill ma Migori 2018-2019 ne en 1,133. Pending bill ma Migori County 2019-2020 ne en milion 17. Pending bill ma Migori 2020-2021 ne en milion 37. Pending bill ma Migori County 2021-2022 ne en 400 million. Niso nyaka ne governor Obado chaki nyaka 2021-2022 yaka pending bill ne gochopo milion 400. Pending bill ma higa mokwongo mar governor Ochilo ma en 2022-2023 ne en milion 31. E higa achiel mar 2023-2024 pending bill ma Migori te manobiro higa no kende, iwinja, ne en 1.2 billion. 1.2 billion. Koro kimedo gite ka gibiro 1.7 billion ni. Koro kiwacho ni sechulo pending bill mar 1.1 billion to higa achiel mar 2023-2024 ni pending bill mar higa no kende mar 1.2 billion. Wawacho ni mondo kik obed ni en wach moro ma dondruok, wadhie gimiluongo ni COB mondo wang'e niya pesa mani kwa mag pending bill midhi chulo gin pesa maromo nade. Adhi e COB kaka senator ma Migori County ma dhi mandiko ne COB, an gi data no endo na gole kada nyim committee to pod nyalo miyo jopiny ka jopiny dware. Governor wacho ni osechulo pending bill mar 1.1 billion. Trevor, to kidhi e COB pesa mosekwayo mag chulo pending bills te COB nyisi no pesa mosekwayo te en 357 million. Million 357 kod abiriyo. Nyiso ni ya kikao 1.1 billion tigolo 357 million. Iwinja, tiyudo ka pesa odong kanyo madhi 800 million. Iwinja maber. Koro ni 800 million niendi en ochule koko kwae kwa COB. Koso governor ochule gi pesa ne. Matini wacho ni governor riambo. Okan mawacho data mar county mawuok e treasury, data mawuok ka COB, an mondo mi sasa mawuoyo kawuoyo wach pesa ma Migori ok awuoyo gik mantie wiya, awuoyo report mawuok kuom governor e county treasury mar county, awuoyo report mawuok kuom jomiluongo ni auditor general report, tawuoyo report mawuok kuom jomiluongo ni controller of budget. Mago eko joma nigi data minyalo wuoye. Koro data gieki ang'omyo gipogore to gin na penjo kata governor kwantiere e dalawa mar Migori kwa biro gi senators mamoko ni ang'omyo kwan gi eki gidhi ka gipogore seche te. Ineno kwan mi wacho ni sechulo kama endi opogore kwan ma COB wacho ni isekwayo mondo ichul go pending bills. Iwinjo kech kidong'e ni pending bills go sechul to nyaka idhi e COB mi wacho ni pesa mag kambi machalo kama gino kwa kambi machalo kama idhi chule kama. To ka COB manyiso ni pesa mosekwaye te e higa mokalo achiel gi nus ni, kech higa masani koko chako koko ne duma ariyo koko dhi tieko kiny. E higa achiel gi nus ni endi pesa mosekwayo te gin 357 million. Nikech kiwacho sechulo 1.1 billion to the biggest dent mar pesa no endo nyaka bede 2023-2024. Kech kanyo mano nigi pending bill mang'eny mogik.
Koro nitie shida manyaka kaka jopiny ko wabed piny wawuo Rem ni kanye an gi ka. gavana wa nyaka wabed piny mondo wawuo nikech nitie problem. Ineno pending bills mino koro wago lwenj gi Migori kaendi ni. Ok en gi tugo nikech ng'eny jogo eko manigi pending bill kata pending bills en gope ma county nigo mag jopiny motiyo ne county. Ng'eny joma tiyo e county go eko nikech data be wan go mowuok e treasury kendo mowuok e COB. Ni kit jomo timo ohala gi county go chal nade. Iyudo ka ng'eny gi gin joma o supply gige 1 million, 2 million, 5 million. Ka ng'eny to 10 million. Kata ma contractors motiyo gin joma timo tije mathindo mag 6 million, 7 million, 15 million ka koro ng'eny kabisa. Mano jo ohala matin. Mano jo ohala ma samoro kawo gowi kowuok e silk. Iwinja? Samoro jo kawo gowi kowuok e silk koko jo mi county supply mo matin. Samoro kawo loan ko e bank koko mi county tich kata supply monyisore mondo tim ne county. Koro ke bedo gi gop ng'ama kamano jo ohala matin kamano endu. For even 2 months or 3 months no kichul. Ni wadago e karata mo matin ni ma asechulo kama pok achulo to ok en adier. Shida maduogo bedo maduong' kanyo en ni jo ohala no endo bedo gi stress ma pok idwaro neno matamre gi nono. Nikech koro yudo ka jo ohala no endo either koro yudo ka en gi stress ma jo silk dwaro kuome pesa kata jogo eko ma jo bank dwaro kuome pesa to ok onyal chulo. Jomoko nigi depression e wach pending bill ni. To mogik moloyo maduong' mogik en ni jo ohala matindo go eko kan gin gi pesa matin e lwetgi ne chulogi. To gin ma gidhi chichni matindo tindo. Gin ma gidhi Aswekra to gidhi Aswekra to gitiyo gi pes go e Aswekra eka pesa wuotho e county. Ma koko chul gigo to nitie problem. Un kaka senators ineno kaka rem ni kanye nikech achiel kuom gima dho ngere luongo ni oversight en tiju. Governors wacho ni samoro pesa ne mok chop negi. Kata sirkal mamalo ok migi pesa. Kurang negi chul nang'o to gionge gi pesa. Ok inyalo wacho ni nyaka ne oyier sirkal mag counties gi. Ni pesa pok obiro e county higa koro dhi 2 gi nus. Ok inyalo kawo ka pesa odeko ma dwe achiel tiwacho ni koro igni dweche temo sekalo pok omiyi pesa. Kata sani endi ne wang'eyo ni pesa mane biro e county wige 2 mokalo gi eki ne dwe mar 12 nodeko noko biro e county dwe mar 1 nodeko. Mana winjora gi governor gi jo county doni pesa nodeko. To odeko nikech gimiluongo ni exchequer demands gi exchequer releases. Mano biro ka Christmas ochomo piny to dwaro nitie mang'eny. To wadhi mbadi wan wawegi mwadho kwa pesa no endo mosedhi e county. Koro sama osebiro kaendi ni te. Kech pesa mwawuogi ekite onge gop county monya wacho ni sirikal mamalo nigo nyaka nwadonje sirikal ni iga achiel cha sirikal iga duto te sirikal ni gop county. Pesa malewe county samonyo kanya ka dwe moro achiel oleo ma ji poko yudo sara ten pesa mwagone ma kodek ahinya to dwe mar 3 moro iyudo kose chule kaka sani endi pesa mwacho leo dwe mar 12 gachiel no wase sugule kane mosebiro. Koro ere excuse momiyo kosebiro tok chul gigo iko mosekalo. One tijwa kaka senators en ni mondo mi wakony counties magwa mondo yud pesa makare kargi molungo ni equitable share margi maber kata sani formula mobiro ni endi kadhi ma Migori pesa to watamare formula no kwa kalo mondo pesa obi mang'eny ne county. Sani timo budget wadwa mondo mi county omed 50 billion wagore gi wacho no e senate to kodhi e kor gwengewa Trevor okibi explain ne japiny ni pesa tiye county to ok ne ground. In fact governors matiyo motegno dhogi ok wuonegi en ngima japiny ma wuonegi. Kata sani endi ing'eyo governors moko nitie kata governor ma Murang'a miluongo ni Irungu Kang'ata. An ok adhi Murang'a ng'enyne to kata in ok idhi Murang'a ng'enyne tineno kata ma e kor mbui ni nitiere ECDs ma kowacho ni ECD nitie tineno kit ECD no endo gi standard molose go to gi kumolose gi nyithindo mantiere. To Mayako wacho no loso ECD 140 ni where 77 million kendo dhi medo million 55. Referral hospital ma Migori bendo wacho ni dhi wuok level 4 ka dhi level 5 ma med nyaka ICU e iye kanyo. De an gi time. Ing'eni Migori County ka dhi to kago ga koko. Gemo kago koko nikech samo kiwacho kiwuoyo mang'eny to ji neno ni dondori gi governor mari mono governor mari ti. Kosini mi bedo governor. Kata idwa bedo governor kata idwa chung idwa bedo governor. Koro ng'enyne kwa dhiga e ground kata mana weekend mokalo ncha nitire ground Trevor. To mind ok en siasa. Ng'enyne ka dhiga e ground gik miwinji wacho go te alimo. Mkata nyocha moncho kalo ni endie kancha wuok e ward miluongo ni Kanyasa.
adhi adugo primary dhi ng'i kit adugo primary kata unu jo media udhi adugo primary ung'e ni kit ECD mantiere kuonde go chal nade adhi kamo skumo no tati king'iyo kuma nyithindwa some otati gi ngima ma gintiere otati inyalo ywak Trevor ma ok en mbaka magoyo adhi Kuria West winja Makerero ward ma wuotho nyaka mluongo ni Nyangiti Polytechnic adhi kuonde go ekote kuonde miwacho ni gik moko nitie matimore gi nikech kana wadhi Migori gi senators to nodadhi limo projects gi eki governor wuon nodagi mo embele senators mo wacho ni kwadhi limo projects go kon wadhi kaka senators wadhi limo projects go eko to en kaka governor wuon nyaka obed kodwa to nwanyise ni governor ok nyal wuotho gi oversight mari ni dhige projects kuma jogo eko mindiko matiye projects go eko wadhi penjo moko to kwadhi kodi to ine governor margi mondiko gi gidhi nyiso wadier ka intie kanyo ok nyal referral hospital mo wacho ni do bedo upgraded to level 5 ni nabiro gi senators ma wuok ma wacho wadhi limo referral hospital mo rodha kako chal governor nodagi mo chuo chieng ni okonya dhi referral hospital no endo ka en owuon onge koro kwadhi kanyo to superintendent marito hospital no nitie kanyo to ipenje ni yedhe dhi nade ka kunde ba ji nade kind supplies dhi nade kind mag medical equipment obo nyisi nango ka governor ochu okay obo mungo wangi nikech governor ochu kanyo governor mondike lakini kidhi kama governor onge ti wuoyo gi jogi gibo nyisi adieri manyalo miyo ipenji governor 1 or 2 3 things gima timore e Luo Nyanza sani ainya nyaka dalawa ma Migori Trevor an aonge interest mabedo governor kada bedo governor to anyisi ni chieng machung governor no en wach momako joluo duto en wach momako joluo ma Sudan to gima nyaka bedi makoro wawinjre ni gima wadonge lweto maduong' man go 100% mamako kama en counties magwa gi eki manyaka make sure ni gitine jopiny to ma ok en gima personal e kind senator gi governor ma endi en gima kata governor wuon nyaka koro dog chien mong'i ni yawa thuolo momiwa tiyo gi ne jopiny gi eki ok en thuolo magwa iwinjo gin guono ma jopiny otimonwa mondo mi walok ngimagi ng'iya ne nyathi Migori kaka chal ng'iya ne mondwa ma Migori kaka chal gi chiri magintie ka chieng chamogi kata mana e chiri mag Swekra mondo wapenjre ni adiri ma Nyasaye gi pes mabire county bedo watine gi jopiny gi molok ngimagi ka Nyasaye oyie to chieng moro abiro luongo governor Ochila Ayako mondo mi obed piny kae kata koda ana penji ni inyalo penje penjo mane penj achiel kene midwa penjo governor mondo chieng mobet kama ibete no ta penje ni mae gima senator ne penjo penj na governor niya ang'o momiyo igni nyaka ne devolution chakre ma Migori county pesa mobire ka Migori county nyaka 2022 2014 nyaka 2022 kimedo pending bills mag te oingo mar pending bill mar igachiel ma en 2023 2024 moan gi 1.2 billion nitiere shida kanyo kata koponi gavana wuone monge gi shida to samoro jogene ma jombetre ne motegno matiye county nigi shida kumoro nitiere ng'ikruok moro matimore county kanyo ende wach pending bills gi eki nikech nanyisi kata mana biro kaendi kata mana nitie kode committee ma ok en gima muona go siasa e TV nikech nanyiso governor ko bedo piny ni iyudo ka joge governor ma jo finance ma governor dhi kwayo pesa maromo kama ni gidhi chulo nikech nitie kaka ikwayo pesa kidhi chulo kembe ikwayo ni idhi chulo kembe 191 akwa kata mana 184 million nadhi chulo kembe 161 to kogi kama kore chule kechi kise kwayo ni mondo koro yini mondo chule nitie gima luongo ni IFMIS to nitie gima luongo ni IB kama kore chule bengi ma kore chule to koro ka list mag kembe ka kore chulo 41 companies kembe 41 ma kore chulo kembe 120 mani kwago pesa kaendi odhi kanye nitie shida wach pending bill ma Migori tawache kamiyo governor luor ma mare kaka jatendwa ma Migori ni wach pending bills ma Migori wawe kele mibadhi mora mora ma mono chulo jok ma osetione county ma Migori pesa nitie ka jogo eko mayuak ni samoro kata mana wach mag pending bills go eko gima mono gi chudo en ni nitiere joma tiyo county ma samoro dwa mondo mi ni kokimiye kalutu ko gwenyore matin
to ni koro ok chul mari ni nyaka imiya percentage mo matin e gini gigi timore Migori County to governor nyaka bed ng'ama nigi jachir mok ngoro mondo confront wach ni endi for once and for all mondo county tine Migori County. Okay. Senator ngeni ni miyo mana sani kiwacho ni sangwen to tika madich moro maki manyaka dhiye to kanya wika pok ogomba kamar ODM udhi chopo higni 20 Friday mabiro ni. ODM ochomo kanye Senator. Mae gima ji te penjore ni ODM ochomo kanye. Baka ODM nago kodi maber kabisa Trevor. Kana biro ka endi mi penja ni apa ona ka jakom odugo to apa ne step mag jakom chalo nade. To nanyisi maber ni jakom kodugogo gi jakom mang'eyo gi chunye gi kaka osebedo mentor mara bedo kode mogomba gi yero mahero go piny ni nanyisi ni stop ma jakom mokwongo bo bedo e ODM ne modhi bedo mondo teg ODM mondo bed chama no endo manyalo gore ne ratiro ma jopiny kata mana wach mag county gi magi governors wa mag ODM emotemo sirogi mondo gitim tijno endo ma ODM dwaro ma tine jopiny tadiri ko ineno kaka gima nanyisi nok en mbaka jakom kawuone kana odhi liel ka Bethel Ogot to kanyo kende apani e meeting maduong kabisa mosetimo to modong osetimo mana meetings mag chama no romo gi jodong chama oseromo gi jodong gi yudhe mag chama Kisumu kendo koro the first meeting modhigo bura modhigo maduong ino ka obiro ODM konyiso ni adiecha moro nitie manyisi ni kecha ng'e kit jatenda en ng'ano endo ma samoro gik ma ji pano chune ok ochune kana position ma ng'ato no mondo bedo prime minister weche ma kamago samo ok ochune en gimo chune ni aber mane mantinye ne japiny koro kuma chope sani nyicha wadhi Addis Ababa kendo pod ogone jakomero kamano kuom chir manotimo modhi ogore matek koya kane kendo ker marwa bende wagonero kamano kuom chuma chungo gi jakom to gik sama koro nyakwa penjre kaka oganda ni wachulo suru kendo mang'eny sawa sawa to ng'eny ji moko nitie matin mayuak ne sirikal ni sirikal ok tine gi maber sasa moro ok tika ano kaka no wuoyo wach chaka wuone e bunge gik moko tin ok tika gi kacha koro inyalo penjo ni idwa chulo suru ni to iwach ni ase give up ni an between sani to gi 2027 okadaro suru no tina kata nya wacho no suru no mondo tini koro an gi pacha kaneno nikech jakom no wacho no dhi consult widely tiene odhi go mbaka ganyuonde maduong' mugi to nyuonde jakom maduong' mugi ng'eni en ODM be mogo go mbaka sani kako wuotho go mbaka no ang'eni ambo nyago mbaka gi pacha moro kata ka wache koriamo kama kata ka ngagone simu kata ka wabedo piny anto gi pacha neno ni wan kaka jo ODM ne pok wabedo e kor lwasi mo ngoyo wan ko bedo ni ratiro mwadhigo en ratiro no endo kendo wa defend that position giba timore sani en ni waneno ka jakom gi ODM despite the fact ni wan gi tije matek kabisa ma ne ok owinjore paro gi Kibaki 2007 jakom nodok chien mondo mi dongruok obed e Kenya mo osiro Kibaki lwedo ma gima no deserve ne presidency ndalo cha to no yiwa ni okay owe ambition mare oketo thenge kama mondo mi Kibaki gima luongo ni stable environment mondo Kibaki otine jopiny maineno ka ng'eny gik matimore kata kawuono ndeni miloso kawuono gin gik mane baba omiyo thuolo mondo ti ndeni matinde waneno Kenya kaendi 2013 wachako wadhi e ombulu mano nigi ng'ikruok mane kora ng'enye gi mibadhi ng'enye mochako timore kamano to nochako wacho ni yawa wasika nondo ti wang'e ndalo mabiro sani bende king'iyo 2017 mane iluongo ni handshake cha bende onge gima jakom noyude kibinafsi kien in fact governors ng'eny gi ne odhi moyudo budget mag gima yudo ka governor moro kata higa achiel noyudo kata 10 billion mondo bed go to jakom ne onge gi budget moro amora ni kaka jatendwa kaka jatend jo Nyanza kendo jatend jo piny mangima jakom jatend ma piny mangima to pod no make sure development otimore Kenya ka kamwa gikeni aparo ni kiko par maybe ni wanyafutla coalition gi sirikal masani lakini ndigi waluongo ni cooperation en loso environment moro manyalo miyo sirikal otino mondo oyud gima ber mogik monyalo yudo gi ng'ikruok mantie sirikandno kech sirikal samo ne ng'ikruok mang'eny to osebedo ka onyiso wa kido moro mopogore matin makata koponi ni wan gi songa moro kindwa kodgi matin manotiko ombulu lakini nitie kido ma kero nyisowa ka oyie mondo wamiye expert mano ore sirikal
oyie mokonyo baba to oyie chiko ite mano gima duong' mogik jana kata jakom nobiro noyie chiko ite achiel ariyo moko ma jakom kuodho ni koro na wacho ni ODM marwa nindi de koro kuodho gini formally ok through a coalition lakini cooperation moro mano advice mara kang'iyo ka jambetre motegne ODM kendo kaka maganda mantie nek de wan kaka jo ODM do bedo piny molos cooperation moro ma formal mamiyo wakawo position wa sirikand ni endi motegno manyalo miyo kata mana kwadhi e parliament to wachung' e gigo eko machung' ne japiny mara kwatimo oversight to watimo oversight no ndo motegno ni nitiere agenda mwawinjore gi sirikal makawuono magi manyaka tim to cooperation ok onyiso ni udhi tiyo kanyakla higa mar 2020 mano ok onyiso nikech mano ndo koro ing'eni mano onyiso ni en mana lwasi maber sani mondo mi obug tie jatelo ni endi mondo mi gik madonjo sirikal sani ochope ne jopinywa koni kod koni e piny Kenya mangima ma jo ODM nitie cooperation dhi riwo kombe moko be chaki medo wa koni koso kombe to koro onge mago okata ni gigo bogi medo ahinya en wategno emomiyo wabiro kuonde gi eki mondo yeko bed lakini odhi yawo opportunities ok mana jo ODM but ne jo Kenya duto te mondo mi odhi kuma ber ma koko moro onge mamiyo president nyalo tiyo igni 2.5 modong' gi eki otine jopiny koro cooperation nendo okete ma general kendo okete ma public ma onge ng'ikruok moro amora ma miriambo moro mani opand gimoro e toke kujo chonde ilose mondo mi ODM kik bed kumoro ma iwacho niya tiende moro keto koni tiende moro keto koni koro ni ODM tinde jamibadhi ni samoro bagni ni onyalo barore kakino ka samoro chuno jo ODM moko wacho weche moko koni jo ODM moko wacho weche moko koni endi nikech ji pod feel ni pod gine dire kamoro ka endi onge parachiel moro wore kamoro achiel cooperation nendo nyalo miyo jogo eko ma jotend ODM gi jogo eko maluwo ODM bedo gi msafara achiel ka ging'e niya kindwa gi sirikal ma sani tiyo ni endi is well articulated and well organized to nitiere kaka bedo established ma ji nyalo refer to kwa dhi mbele to cooperation ni dhi bedo gi gima dhongere luongo ni exit clause ma wacho ni kachopo kama to koro wawuok chama ka chama koro bede dhode kanyo koro manyisi ni kaka Eddie Mukratego a trust jatenda nyaka ibedi in gi geno gi jatendi ni nitie decision moko ma kogik ni loso an gi fundamental decision ma wacho ni a propose ne jakom mondo walos cooperation but awacho ni exit clauses gi magik makamago eko kanyo koro trust jatenda ma jakom Raila Amolo Odinga nikech ong'eyo gigo eko maber en kama abede ka endi ni endi TV ka endi ka ng'iyo en kata onge TV kata neno moinga ka chunye ko ewi yien natemo ng'iyo loka cha jakom ko bedo e tie aora to neno loka no endo moinga koro loka mwa biro 2027 gima biro mbele kuno go eko jakom ong'eyo moinga nikech en e wuonwa kendo en e wuon chama wa kendo en jatendo maluwo those exit clauses gi kwa kamago eko I will defer to his wisdom abo wena rieko neno wuon mondo eno guide wa lakini kama ang'iye kaka ja ODM kama wantiere sani en ni nitiere ng'ikruok matin mabiro gi jo Kenya neno ni samoro ODM dakwane ka wang' ni ndio chung' motegno ka on agenda ma clean agenda ma clean ma chung'e kwa bedo cooperation maber gi sirikal mantiere sani ni koro watieko nikech sabe koro dhi matek ahinya ma wawang'o nitiere jakom chalo ng'ama koro ilaro sani Gachagua nowacho ni odbi koni Kalonzo gire dware koni jatend piny ma Kenya be dware sani dhi bedo nang'o mbele kae ka puori gi wach mar cooperation nikech jopiny bende nigi kibaji moro to koso bin idhi ndhogwa kendo koro ing'eyo niya tawo mantie sani endi en tawo ma sirikal nitie sani gin gi tawo monya wacho ni en tawo ma wan wawegi wasole kech ok en gimo mitimo no favor en tawo ma kokawo sucha to dhi e tawo ma sirikal onge chi mo kawo sucha timiyo bathe Gachagua omiyan Gachagua wacho ni Gachagua en ng'ama milore en ng'ano endo ma jogo eko moyier mokalo 200 gi wiye in fact 300 gi wiye e bunge manigi ji maluwo gi ng'egi to gi senators mokalo 50 gi wiye manigi ji ng'egi nong'udho oko ni oonge gi riekono endo motegno kata paro endo maliw mar rito jo Kenya kata mar riwo oganda kata mar weyo ma en okong'ini en tribal jakom party ne mino ni endi kata king'iyo ombulu manchogo ni endi jakom ncho yudo 1.2 million kura mowuok central kuma Gachagua pani enegi following moingo jakom koro miyo an Gachagua kama wuoye wach jakom ka mbaka Gachagua
mano gima temo nyisi e yo mayom ni kama wache wach jakom Raila Amolo Odinga gi mbaka ma jakom gi plan ma jakom nigo in future gik ma jakom neno gi paro ma jakom nigo Gachagua ok nobedgo ok kata nonge go sani ok nobedgo e ndalo mabiro koro ok adago mbaka no endo nikech samoro siasa nyalo lokore mbele kuno endo ma Nyasaye mong'eyo lakini gi sani to mbaka mwagoyo en mag statesmen machalo ka jakom manyalo miyo stability moro bedi mondo mi sirikal oriemb tich e yo makare mondo sha otine jopiny wach mar housing ni ochope wane e kor gwengwa moko bende udi moko bo gere wacho ni yawa wambe udi moko gere e kor gwengwa ma Ramunde ma Masiro ma Nyatike mar Arieda wane ni kuonde go eko bende udi moko bodonje mag sirikand ni endi nderni moko odonje nikech mbadi ne ntiere kore omenda e treasury ong'iyo maber ni koro wambo watemo ni budget go kodonje kor gwenge go to budget go eko bi odhi kata ne Turkana kuma surplus ma jakom nitiere kuma school nitie ko chande odhi dala mar Kilifi kuonde ma jakom nigi following motegno kabisa magi gik mwadwa neno sani endi mondo mwana ni igni adio gnus modong gieki can we get the maximum result ma sirikal nyalo miyo ne jopiny magwa. Erokamano Senator Eddie Oketch, ang'e nitiere dich moro momaki dwa medo go mbaka ni lakini saa koro mayo wang'o mano Senator Eddie Oketch, Senator ma Migori. Erokamano nyaka miwa seche gi wach mar buch jopiny mane kama wawe chenro marwa ka nitiere ka gi Belinda Phillips jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unindo maber jokawa. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per